kawuono nyakora mag joma wachako weche manyien kama wayudo kar kae ni ogai mar duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka koro dwaro mondo mi owit oko bura manie doho mano ma ogeng'o chenro mar chuogo duol manyien mar yiero IEBC. Kalonzo ne olero ne jopiny ni piny owacho ong'eyo ler mar deko mar loso IEBC. Kweth mar National Liberal Party to pod oramo ni Kalonzo ok ochung' adieri ni mar ogai margi ema ne oyier ni mondo obede aput mar chuogo IEBC. Jafwambo marwa Eric Owenga ni kod ler mar wachno. Liet ewi dwaro mar chuogo duol mochung'ne yiero e thuru ka IEBC podi medo tedre mokalo. E ote mare matinende, Kalonzo Musyoka okaywak ni winjore wit oko bura manie nyim doho ma geng'o chenro mar chuogo aput mabiro loso duol mar IEBC. We demand, Kenyans demand this, and I stand in solidarity with the church organizations who have also said the same. The ball is actually in William Ruto's court to tell his proxies to withdraw. You've just mentioned one of them. Withdraw the matter in the Court of Appeal. Kalonzo Musyoka ywak ni piny owacho ema osemono aput mane onego kogono komishona tiyo tije kalore gi tiyo gi joma moko e chwalo buche mathiro chenro makamano. They have wasted a lot of time. Let them withdraw the case that is, I said it, state-sponsored through a judge in Kiambu. But she knows what she has done because that was a tactic in order to delay the reconstitution of the panel in the first place and then the IEBC. Duond bura mar National Liberal Party gi mano mar Wiper osebedo kalaro thuolo achiel mar bedo jakanyo aput mochung'ne dayo dho jogo madwa bedo komishonas manyien mag IEBC. Burano ibiro winjo kendo chiwo kore tarik 25 mar dwe mar achiel higa manyien ma erito karan mar od bura mar Senate Jeremiah Nyeng'enye gi apis Attorney General notami chwalo nyinge jokanyo mag aput ochiko ne jatend piny William Ruto mondo go kogno. And if Muli as any member of parliament his party as a member of parliament, then we will also hear. Because that was what was clearly adjudicated. This attempt, therefore, to blame Wiper, to blame me, is completely hogwash. Kalore kod National Liberal Party, ogai margi ma en Dr. Augustus Muli, emonego bedni ichwalo nyinge e aputno, toka ne oyiere gi jokanyo mag riwruok mar Azimio. Yiero mane Kalonzo to wacho ni ok oyango. Jagoro mar National Liberal Party Ishmael Koyo to mako chung' motegno ne giyudo sir kuom jokanyo 16 to Wiper yudo jokanyo 7 kendo gin emonego gibedi aputno. Ma wayombo ma onge ng'amano kelo ng'ur ma nyaka sani ni wanti nyaka go boke karka mochiw gi IEBC ma boke mar IEBC manyiso ni Dr. Augustus Kelo Muli emane oyombo mane wawinjore nyaka maber niya nikech Augustus Muli emane oyombo to onge mibadhi mano nenore e yombo mare be onge chandruok kata kane wadhi e doho nong'ado wach ni Augustus Muli mano yombo National Liberal Party candidate is the right candidate emono bedi bete selection panel to bang'e wane wachako bedo gi buok ka jo Wiper ochako dhi appeal kendo e High Court ni okonego beni wan wabet ni Dr. Augustus is not qualified. But let him not be used as a proxy to delay an important national matter. Piny Kenya osebedo ma onge kod duol mar yiero chakore dwe mar 3 higa mokalo, gino ma oketo oganda kama diny wira ni onge kata yiero madundo ma inyalo bago e thur ka gie sani. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi.